Ji ma odak kod ng'ol mopogore opogore pacho ka koro dwaro mondo mi kal paro mar chik marito ratiro margi kaka nopuodhi kod jotend migepe higa mar 2006 to nyaka sani parono pok oketie chik ma okal kaka chik mondo tie pacho kaka Judith Omondi lero. Migawo mar tije kod rito oganda e riwruok margi kod kambi ma ok mar piny owacho mar Cheshire Disability Kenya ochako chenro mar kawo pach ji mane kod ng'ol e pacho ka motelo ne chwalo paro mar chikno e od bura ma Thurka. E kwan bilion 8 mar ji duto manie piny mangima, 15% gin ji man kod ng'ol ma opogore opogore. Kaluwore gi duol matayo thieth e piny mangima WHO, ji man gi ng'ol omako 20% mar ji ma odhier moloyo e piny mangima, joma mine otelo kiluwo gi chuo, ka e kwan ni bende 80% wuok e pinje ma pod dongore. E Kenya ka, ripod piny owacho mar census ma higa 2019, ji man gi ng'ol okawo 2.2% mar ji duto e pacho ka. Bende ripod piny owacho e Kenya National Bureau of Statistics yango ni 90% mar udi e pacho ka ng'ol kelo e midhiero e achiel kata moro. E higa mar 2006 ne ochak chenro mar loso chike mabiro bedo katayo kendo rito ratiro mag ji man gi ng'ol e pacho ka. Paro mar chike gi manyaka kawuono pok opuodhi ne oketie kidienje ma opogore opogore. Kawuono piny owacho chako dayo pach jopiny e counties ma opogore opogore e wi paro mar chike gi magichano chwalo e od bura mondo mi opuodhi. Watemo gima pok waneno ka gitemo ni seche magikelo document gikelo tesegi mondo mi wasom to giparo ni onego beni ilose in braille en ma joma ok nen nyalo somo cha. Mano pok giparo ga mondo mi gitim nyaka nene, kata waber temo ga ni mondo wapus mondo gitim no mano to pok ne giparo nyaka nene, kata kawuono bende waneno maka the same thing otimore kendo. And more so, which was very key, is about identification and diagnosis. That came out very key in the Act. And despite the fact that the Act had a few gaps that we feel they are going to be amended by the memorandums that we have given today, it is exhaustive. Ka opogore gi chike ma iloso, jokedo ne ratiro mag ji ma ong'ol dwani mondo piny owacho oyango kwan mar ji ma odak gi ng'ol chakre nyithindo nyaka joma dongo. Gik mag tije, atamalo ka wang'iyo constitution mag guidewa kaka Kenya, onego beni wabedo gi atamalo at least 5%. To 5% ni iyudo ni ati gima nwawuoye kawuono ni kolingana gi oboke ni bende nwang'iyo ni 5% ok osebedo achieved, yani pok wachopo. To gima onge kendo onge data maber manyalo wacho ni sani joma nigi ng'ol mosendike tije mopogore opogore gin 1 kata gin 2% kata 3%. Riwruok mar rawere man gi ng'ol e pacho ka bende ogolo oboke madhiro jod bura mondo miyo migi thuolo mar bedo gi chike mabiro rito ratiro mag gi. E oboke mar rawere gi ikoni kinde mathoth kaka rawere ma ong'ol ok giyud somo kaka jopuonjre mamoko, ikalia kweda ipogo gi kaluwore gi tije ma ichiwo e pacho ka bende lwenje mag kit chuech kinde mathoth hinyo gi. E oboke no bende gilero ni kata bed ni rowere man gi ng'ol winjo dhi e skunde kaka jopuonjre mamoko, skunde go onge jopuonj ma olony, ka bende gigo puonjo jopuonjre ma ong'ol bende onge. Judith Omondi, Ramogi TV. Dol mochung' ne kuonde